Kwan jogo mayudo tuo mar dang'ni mar paro pod medore kaunti ma Migori ka migawo mar thieth wacho ni giketo kenge mopogore opogore e kedo koda tuono. Jojuma nigi ler mathoth. Tuo mar dang'ni mar paro en achiel kuom midhieche ma piny Kenya kawo kalo kuom migawo mar thieth pacho kae koro kedo godo. Kalwe kod kwano malo mag jogo miyudo kod tuo mar dang'ni mar paro, piny Kenya kawo kalo kuom migawo mar thieth e higa mar 2021 ne oketo yore mag kedo kod tuo mar dang'ni mar paro ma bende dhi keto e tim nyaka higa mar 2025. Kaunti ma Migori en achiel kuom counties ma tuo mar dang'ni mar paro osebedo ka dhi malo ka higa mar 2023 kwan jogo ma oyudo kod tuo mar dang'ni mar paro ne romo 2,227 ka ipimo kod higa mar 2022 ma kwan ji ma oyudo kod tuo ne romo 1,800. Apisa mochung' ne kedo kod tuoche go mok gam e kaunti ma Migori Polo Lik wacho ni tuo mar dang'ni mar paro sani osemedore to ahinya kuonde go mag tich e kaunti ma Migori. The kind of work and the working conditions they are in, and the same is true for other working class in Migori. I can mention medical health workers, because how many times maj patient isemek godo mibedo siep to yudo ka jatuo ni tho ka onge ng'ama biro ma cancel ni en kama. Olik wacho ni kata ma jochiw thieth bende tuo ni mar dang'ni mar paro ok oseweyo oko. And of late unwayudo ka numbers of healthcare workers were increasing ma abuse alcohol. So we decided to have a group, alcohol and drugs dependence group, where they do peer counseling and also wayudo ka gintie puonj moko mag kaka wanya puonjo gi detoxification. So as we speak, sani wan gi joge wadek motero for rehabilitation in different centers in Kenya. But I know that is not enough kapodo kwanya sort out issues at workplace mamiyo they can go back to their drinking habit. Owach ni nyaka koro keti mana chike makare mar kedo kod medruok mar tuo ni mar dang'ni mar paro e kuonde tich kaka yo mar kedo kod midhiero ni. Workplace mental wellness policy manyocho bedo disseminated last year around November, and Migori wase customize wase manyo kaka wadachako, but koro wayudo ka partner manyalo support wa mondo mi reach all working population ema koro wayudo ka tek. Mayudo kony moro matin kuma kuom jo CHEB Kenya mane wa train healthcare workers on mental issues especially at workplace. Migawo mar thieth e kaunti ma Migori bende wacho ni pek mar ngima bende osekelo medruok mag tuo mar dang'ni mag paro e kaunti ma Migori. Mahitaji bende mana en muka kama ne nitiere cha. To wayudo ka wayudo to ok rom mondo mi ji otim gige gi te kaka gipango. Koro wayudo ni mana achiel kuom causes ma ji bedo godo. Kata bed ni piny owacho mar kaunti ma Migori temo kedo kod midhiero ni, ne wayango ni nok mar jogo ma otiegi e yore mag chiwo thieth ne jogo mantie kod tuo ni mar dang'ni mar paro pod nok e kaunti ma Migori. As a county waonge gi psychiatrist, and right now aparo wan gi ji ariyo mwadwa oro for psychiatry in Nairobi. Health facilities, major health facilities in the county, most of them waonge gi healthcare workers who are trained on mental health. Kaunti ma Migori osebedo kod medruok mag thoge e yore mag dayruok ma itudo kod medruok mar tuo ni mar dang'ni mar paro e kaunti ni. Juma achiel mokalo, obila mategwego mag Suna West e kaunti ma Migori ne okawo ngimane ka otiyo kod bunde. George Juma, Ramogi TV, Migori.